gitimo. In nyalo wacho kata ni Kenya ni mari. Nyamori nyalo wuondo nyako mowacho ni an gi ndege 15. Gina bro mana mi chopa achiel meringo go ka to an ting'e ni an aringo ga mana gi limousine piny ka in idhiringo mana gi chopa. Example no. Nyako chako. Example no lo. Winjo gima timore. Nyamori ok nyalo kada en odhi miye mana pala papla. Ai nyamori ni ema wuoyo kamano. Nyaka Rigathi Gachagua be promise mana jogene ni wan gi power mang'eny mabiro biro Nairobi kendo obro kawo. Ting'eni gima ok owachonwa kanyo en gima nasome Star. Star wacho ni I will not work for you. Rigiji tells opposition. Sani kacha to wacho ni gin kumoro achiel. Wacho ni wacho ni United Opposition. Bang' dakika ariyo moro to chako wacho ni ing'eyo ni an ok adhi tiyonu, un be nyaka uti mana kendu, kwani an udwa ni mana an japati u iwinjo. Mixed feelings gi emomiyo United Opposition ni biro bedo weak matin. There must be consistency. Consistency en ni ka support ni udwa bedo together at United Opposition to ok inyal chako wuok kendo kiwacho ni an ok an japati u, an paro ni bro an DCP ema ng'iyo wachne. Ok unyal expect ni wachna ni ang'o momiyo discipline ema goyo matek ahinya to moko go ok awachi. Iwinjo gima wachore. Nairobi is for the grabs. Nikech ng'at manyocha control Nairobi ka ne en Raila Amolo Odinga. Whether you like it or not. En ema ncha en gi majority ka. Raila Amolo Odinga. Kano kao Kibera, to kao Langata, to kao all these other places, Maladwa Genigin Tiegi, Babu Wino Genigin Tiegi. But there was no way. In fact, nobody fought Kabesa, like in no cow or Bandu or cow or Kamba or cow Jokma name Mancha Lowe Matek. Manyocha Lowe Magimo Wacha de Magetimo. Nike Jogi Mancha demonstrate ka. Sani, Nairobi is for grabs. And it's okay, Mondorigidio watching Obro cow. Beubro deliver. Mano kende is the question munjiro pejre. Nito strategy modwa deliver goni. En mane. Kambere North. Kumano migi all the power. Mano bedo kano the entire time no tame. Tokni no tame ni kijoko no kukura. Yo no kukura kabisa. Kendo kwa ng'iyo statement mari logni. Chalo karani king'iyo the difference en 100 kende. Open en 100 aparo. 390 something. En 100 kende. Okamano the difference. To kwa ng'iyo history makanyo bwana noka ni intie mana matin. En strategy Gachagua poko miwani to strategy mane. En strategy koso ntie strategy moro mwakia. Kakoro mbere north to notamo. Erokamano ahinya. Wakili Joshua Nyamori wach ma Gachagua bende wacho kar kae riwruok margi teko margi koso riwruok margi no podo konyiso teko ma gintiere go. Ada wacho gimoro achiel. Gachagua chalo tuo mar kansa. Tuo mar kansa ma kodonje